tukosobokana manare migodo Yabere kaka chwadi manare migodo Benedict Otieno Saka tukosochumba ni manare migodo Yabere rana ni manare migodo tukosoketa ni manare migodo Wait Aringo pangalanga changala Shua Bas Mais another Luhit Mawa Junior Hera Oremi by Kaje Junior Kaje Urero Joangla Untie Bas Tari Kabul Maenu January Igamar 2022 Kaje Junior Golo ki maliit iluongo ni Hera Oremi Kaje Ngoma ketho mipondogi e YouTube mar Kaje Junior subscribe kitambo makatum wuok tarik 8 ma en obed ngeso sa 10 wang'e Nyadundo tukotieno Kaje Junior iluongo ni koso Hera Oremi changala Ewe Kaje Junior Murero tarik 8 new release Hera Oremi Nyadundo ketere marito gadak Belinda Auma Okecha Yabere ketere marito gadak Yar Kasaga Nyadundo tukotieno Yabere tukotieno